Nogolo paro makamani kin mabende kod duol mochung' ne riwruok mar jodolo mopogore opogore mong'ere kaka The National Council of Churches of Kenya bende nowuok oko mar seyo monj manotimne jokanyo kata jolony e sekta mar weche mag uchumi mane kolo i budget manosom kod jatend migawo mar weche mag omenda e kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ma biro ka koro duolo nogo oseo mokalo monj manotimne oganda go eko. Magiwacho ni rawere moko machale no kodi no monjo jog mane timo nonro e wi budget no kendo ne mayo gi mwandu gi kaka moting'o sim mag lwedo kod ketho mwandu mamoko. Monj ma kamano timno dichimano makauno ni ben ne gisemi migawo mar obila kuom ne koso keto arita makare kata kamano obila to wacho ni ng'at achiel ne gimako matudo kod ka wach mar monj ma kamano. Duolo mar NCCK koro wacho ni Kenya mora mora nigi ratiro mar golo pache e wi gik matimore pacho ka ni kama bende ne giseyo jatelo moro magawacho nitiere piny owacho machale notiyo kanyo kod ojende mondo ne dhi mondo mi oketh romo ma kamano. Tuendelee kuombea nchi yetu, tuwe na amani, tuwe na moja, tupendane, tusiwe tunagawanyana, wivu tu ametoka huku na yule ametoka upande ile. Haiwezi kuwa uongozi wa nchi ikitoka pali moja au ikienda pali pengine watu wanaanza kulia ati hiyo uongozi ni mbaya. Ati kujenye na kuwa mkikruok mbedo itipo nero kata kamano kwa dhi nyime ni manen gavana machon e county ma Nairobi Dr. Evans Kidero koro ni bende wuok oko mar goyo debe ne jatend piny owacho masani William Ruto kabebe no kwa Uganda mo ke imono mar Kenya kod gwenge ma Nyanza kani mondo miyo biyo sir e yiero maduong' mabiro kane wuoyo e sach nyasi mar ik mar mane en jatedo mare e Ikolomani e county mano ma Kakamega. Kidero wacho ni ber ka koro jopiny siro telo mar jatend piny owacho masani William Ruto mondo miyo dogo tiek chenro mag dongruok mende ne ochako ka koro kata bedo ni jopiny to ne kanyo kod ratiro margi mar yiero ng'atno ma gidwaro. Bende iparo makamani ne osir kanyo kod jalup gavana mar kaunti ma Kakamega mano migosi Saib Savula mabende noseyo jotelo mabende koro kwedo piny owacho kuom onge ajenda malong'o ne jo Kenya ka paro maduong' ma gin godo en mana mar golo Ruto e telo. Tuendelee kuombea nchi yetu, tuwe na amani, tuwe na moja, tupendane, tusiwe tunagawanyana, wivu tu ametoka huku na yule ametoka upande ile. Haiwezi kuwa uongozi wa nchi ikitoka pali moja au ikienda pali pengine watu wanaanza kulia ati hiyo uongozi ni mbaya. Every Kenyan and every Kenyan community has a right to lead this country. So Lawyers have a right to lead Kenya. Na Bwana Savula, 2042 is too far. 2042 is too far. Sawa sawa. Najua kuna Mluya ambaye ako tayari kuwa president 2027. Kuna anaweza kuambia kuna. 2027 hakuna. The earliest anybody can be president of this country is 2032, and let's prepare ourselves for somebody from Nyanza or Western Province to be president. So what we do in 2027 tufanye na wale ambao watahakikisha tumepata presidency in 2032. Na nyinyi mnajua vile ninasema. Asante.